Nyakorom gajuang dakike na boro tok sadek mar okinyi machiegni ma en chenro mar mbako romo anka mar michal mar fwambo kana tieko nyawdo Joyce Oduor biro bedo kata yetwake chenro mano mar mbako romo. Kaka pile chal mag fwambo gin weche mwaluoni duto te mabende hibro bedo kiyudo e weche mago manyien ma otimore kapok romo saa 5 mar onyango biro bedo kwalero ni achiel kachiel. Wachake ni county mano ma Mombasa romo mago mag jotend skunde mago mag primary nochakore yanga odiochieng' manyoro e county mano ma Mombasa odiochieng' kawuono ma en odiochienge mano mar ariyo to karo makamano dhi nyime odiochieng' mar ariyo jatend migawo mochung' ne weche mago mag somo e pachoka mano Julius Migamba odiochieng' kawuono obiro bedo koyawo romo makamano ayanga kata kamano bende bang'e odiochienge mar ariyo bende jagoro kata mana jatelo mano mar TSC jata chenro makojolo mano kadul mochung' ne ndiko jopuonj TSC mano Evelyn Mitei biro bedo kaloso koda jopuonj odiochieng' makawuono duto te nyawadwa Joja Oko nitiere godo e kaunti ma Mombasa obiro bedo koluonwa achiel kachiel paniro makamano biro bedo kaka thuolo mano mar juma achiel chieng' tich ang'wen mano ma juma ni bende geno ni jodito mawuok e riwruok mano mar NAT bende biro bedo katwak gi jopuonj mago jotend jopuonje ma bende romo e magawa moro mantiere county man ma Mombasa. Kopogore gi mano bure Nairobi Kanyakorom Gajuanga bende jopuonj kata mana jopuonjre mago mag mbalariany mano ma Nazarene mantiere county ma Nairobi gin bende gibago ng'anyo mamuol odiochieng' makawuono tang'ini penjo ni ng'anyo mamuol makamano en kaluwore kod ang'o ging'anyo mamuol kendo gibago kanyo ng'anyo margi kar saa 6 mar odiochieng' ging'anyo ka bende gidwaro mar mondo michal mar arita mano e aluora mambalarany ma Nazarene kanyakla kod e school onya e yo makende ma en kaluwore kod nitiere japuonjre mong'ere gi nying mar Lawrence ma bende jomaundu nitiere kaka ne orakore godo mano chieng' ngeso gotieno ne gimonje kendo ne gihinyo japuonjre makamano manyaka sani japuonjre mong'ere gi nying mano mar Lawrence bende pod medo yudo thieth makoni kod kocha ka bende iwacho ni ngima nitiere kinda Kuru Gasumbi entiere e od thieth maduong' mano ma Kenyatta. Koro odiochieng' makawuono jopuonjre mago mag Nazarene gibiro bedo ka gidhi achiel kachiel ka ging'anyo ka giwuok e skundegi mano Nazarene University ka bende gibiro bedo ka gidhi e stesend obila mano ma Ole Kasasi bang'e bende gidwaro mar mondo mi jodito mopogore motenore kod mago mag arita mano moriwo bila moluwo ruoth kata mana chief mago mag gwenge makono jaod bura MCA duto te mar mondo mi onywak lwetgi mar neno kaka arita e aluora mano mar mbalariany ma Nazarene inyalo ket e yo makende wach makamano wabiro bedo kwaluwo chakre saa 6 mar odiochieng'. Kowuok e county mano ma Nairobi tire county ma Kisumu odiochieng' makawuono Nyakorom Gajuang e county ma Kisumu bad migawo mar ute ang'ech kotudore gi riwruok mano mar European Union bende odiochieng' makawuono biro bedo kayango teko minyayo e yor chieng' mong'ere gi dhongere kaka solar e od twech mano mong'ere kaka Kisumu Maximum Security Prison mena achiel kuom yore ma bende od twech makamano dwaro mar mondo mi onyagodo teko mar sitima hinya ka bende hiyange odiochieng' makawuono gocho kanyo ni kwanata malo 70 mago mag tije ma bende gibiro bedo ka gitimo gibiro bedo ka gitiyo koda teko mano mar chieng' e dwaro mano mar nyayo ginero mong'ere gi dhongere kaka green energy omiyo odiochieng' makawuono e kinde ma bende yango teko mar solar e jela mano mar Kisumu Maximum Prison jatend jagoro mongirore e bwo migawo mar Correctional Services mano bwo migawo mar bad migawo mochude ute mag ang'ech mong'ere kaka Dr. Salome Biako kanyakla kod jambetre mano mar piny European mano e lok piny Kenya bende biro bedo e chenro makamano. Kopogore gi mano county ma Homa Bay kama wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich county ma Homa Bay Abich
Kawuono luonwa weche mago motenre kod nok mar arita hinya gwenge mago mag Kasipul. Juma mokalo Nyakorom Gajwang' noneno rochruok mag arita ma bende nokel e gwenge mag Kasipul kaluwore koda johera mago mag josiasa mopogore ma bende koro osechung' mano mar laro kom ma adundo chop kanyo chieng' tarik 27 mano mar dweni. To juma mokalo nwaneno kanyo ka rowere ariyo ne olalo ngimagi. Omiyo kiny makawuono nitiere kaka anyuola mago mag rowere ariyo ma bende ne onegi Kasipul bende biro katero ng'ur margi e apis jalup commissioner mano mar Rachunyo South. Omiyo mano Ali Abich biro bedo kaluonwa ng'ur kotenre kod nok mano mar arita kwe hinya e gwenge mago mag Homa Bay. Kowuok Homa Bay achiki gi county mano ma Migori. E county ma Migori nitiere ikruok makoni kod kocha mano mar Piny Luo Festival. Piny Luo Festival Nyakorom Gajwang' ibiro bed kibago chakre chieng' tarik 14 nyaka chieng' tarik 17 mano mar dwe mar 12 mano mar higani. Kuom mano odiochieng' ma kawuono ikruok makoni kod kocha ibiro bed ka ilose motelo ne Piny Luo Festival ma bende ibiro bed ka ibago e county mano ma Migori. Wang'eni Piny Luo Festival en nyasi makelo oganda Luo kanyakla, kido gi timbe mago mag oganda Luo bende ibiro bed ka inyiso e nyasi ma kamano. Koro ikruok motelo ne odiochieng' ma kamano ma bende biro bedo ka kawo ndalo 4 bende nyawadwa George Juma biro bedo kaluonwa odiochieng' ma kawuono. Yina mar mondo miachike gi kanyo Nyakorom Gajwang' mabiro en twak ma bende nyawadwa Joyce Duor biro bedo katai Nyakorom kanyo saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'ao.